maka itimo tigeno ni dhi yudo yuto mari e yo moro makare, kendo yudo ni ma ok chop kare nikech ponono sirkal nitie oboke ma iketo ni ma wasipi tuno, koro ka ng'ato ok ogoye koke kata ng'ato ok okete koke, oyudo ni koro omenda ma kamano bende lewo. Ywak gin mage ihie kuom jopuonj ma bende iseloso godo kotene kod kanono penj, rito penj kachiel koda kata moko bende masetogi ponono ma gisieko kaka giwacho ni aya wan koro ang' watim nade e kinde ma koro wantiere sani. Mokwongo awadwa awange ne poka ayawi ni oyawore kaka nyochi sewacho last week ne wan kodi to awinjo kitwak maber e yo jopuonj ma nono penj to gi centers magidhiye to gi facilities momigi accommodation to gi kaka chalo. Gima ber ma nyocha neno circular manobedo released weche mag rito penj ne ni centers omedore mag nono penj ni ministry nong'iyo to giwacho ni mondo gimed centers mondo gibed mang'eny mondo kik wabed gi congestion e center achiel iyudo ni giketo jopuonj mang'eny manono penj to kata accommodation in terms of bed facility ne giwacho ni gidhi ng'iyo ni mondo jopuonj obed comfortable seche ma gitimo nonro mag penj. Aparo ni mano en gima ber ma kadipo ni sirkal otime kaka giwache no, then jopuonj wang' ni nyalo bedo gi lwasi maber mar nono penj mondo kadipo ni duoko biro to en duoko mobiro e yo makare nikech jopuonj ne gin comfortable ka gitiyo tijgi. Iga mokalo adwa yiega wange ni ne nitie problems centers moko. An personally nitie center manadhiye to kana achopo e dho gate nayudo ka askaris ng'eny to kana atemo donjo e center to notama ni ok anyal donjo. To gima ne tire e center kanyo ne en mondo awinj ywak ma jonono mane ni kanyo mondo ariwre gi jo ministry mane ni kanyo nikech CS bende ni kanyo to gi PS mondo ane kaka wanyalo kweyo weche mane jopuonj timore. To nolorna oko kagi paro ni anyalo donjo e center no makel problem. To wan tijwa ok en mondo wakel problems e centers gi. Wan wadwa ni kadipo ni nitie problem moro, challenge nitie, to wadonjo to wakonyore gi ministry mondo wang'iyane ni ywak ma jopuonj manitie mamiyo gi gomo ne nono penj ni ere kaka inyalo bedo resolved. Nek onego ng'e ni wan joma konyogi emomiyo wan e union nikech wan e duond jopuonj. Ni ka jopuonj nitie gi ng'ur moro kata ywak moro to nyaka wadonje mondo wawinji mondo koro kwabedo piny gi nek kata kwabedo piny gi ministry to en gima wayudo solution mondo lwasi obed maber mar nono penj. Koro mano be onego ng'ere. To jopuonj kaka Awangi osewacho, jopuonj be kik bed ni seche moko giigno union nikech nitie kuonde mane wadhiye to jopuonj wacho ni contract ni ne waketo gi nek koro uno kamudonje okwane. Onego ging'e ni kata ka dipo ni recognition agreement waketo ga gi Teacher Service Commission to weche mag somo te nikech we are a professional body. Weche mag somo te bed gin under ministry gin under NEC kata curriculum development wantie nikech mago tije monego bed ni wang'eyo kaka jo union nikech wang'e profession to wang'e gik monego bed ni kanyo. Koro kadipo ni duondwa dwarore kuonde ma onego bed ni walose mondo jopuonj obed gi lwasi maber, onego giyienwa mondo wamigi advice ma kata ka koro gidhi keto contract gi NEC to giketo contract ma jo union boyie ni contract no nyalo konyogi. Emomiyo sani kata kana tawacho maber ni pesa michulo gi tin sani ok onego bed ni pesa no bedo the same repeatedly. Kwa medo wacho ma duond kupet ni koni duond nat ni koni to medo jiwo, at the end of the day ministry bro winjo, sirkal bro winjo, NEC bro winjo, to gibro bedo piny nikech aseng'e ni this is a major debate mosebedo kata jogi be gin gigomba kata giwacho ni gin be giyie ni pesa michulo sani tin. Center manager miwinjo owadwa Wange wacho wachne sani imiye siling 500 center manager ma en principal monego bed ni dhi e kontena gokinyi ka dhi omo penj to kelo penj e school ka risk mani godo to transport monego ti godo omiye siling 500 to sani oketi ni ubro dhi e kontena no direyo odhi gokinyi to kendo odok saa 8 kodhi kawo penj mitimo saa 8. 500 wen pesa moromo mondo ibed center manager with all those kind of risks. To kitime ka for example KCP otime for 4 days komi 500 mano 2,000
2,000 kata transport ka nitiyo gi mtoka ni wuon mondo idhi kaw penj mano be oromo ni mondo ifuel mtoka ni for 4 days. Magi gik ma wan gode e conversation monego bed ni jopuonj seche mawacho weche gi nek kata wawacho gi ministry onego bed ni gineno ni role maduong' ma union timo ni mondo gibed gi lwasi maber ma tiyo tijni. Koro onego gin be gimiyowa support seche mobiro gi weche makamago. Seche moko kwanyisogi ni rituru matin mondo watiek twak e wechegi mondo ubed gi lwasi maber, onego giwinji mondo girit matin. Ok tiende ok ni wadwa ni mondo watergi mondo ging'ach ne penj. Wadwa ni mondo seche ma gichako tich gichake lwasi maber. Nyalo bedo ni jopuonj ponono ok winje, koso en ang'o nyalo bedo ni timore ma jopuonj ma bende gin jokanyo magu, to bende nyalo bedo ni jopuonje duto mantiere e skundegi gin jokanyo mag NAT. Bende wacho ni gin jopuonj koso nitie ga andika ma nyaka gindikre, to kinde ma ok gidwa timo gino ma NAT samoro chwalo negi kata paro, okenge mage ma NAT nyalo kawo ponono kaka riwruok mar jopuonj. Ing'e ni jopuonje te anyalo wacho ni by the virtue of Labor Relations Act kata ibed ni nindiko form mijaso ni idwa donje kupet kata idwa donje NAT, ma koro in gi direct authority ni in member to enjoy all the rights mag union, mano nitie. To nitie moro be ni ka union otiyo ni matek kata bed ni ok inja kanyo, to nitie gimiluongo ni agency fee michulo. Koro by the virtue of all that, en ni jopuonj te whether ni ndikori kata ok indikori ija NAT kata ija kupet, monego bed ni saa moro amora manitie twak moro ma mulo tiji, onego bed ni winjo ni NAT wacho ang'o, onego bed ni winjo ni kupet wacho ang'o, nikech by the virtue ni igolo kata agency fee no oromo mondo imi NAT thuolo mondo otini on your behalf. Koro jopuonj onego winj mano ni eyo maler ni every teacher. To seche mwaloso, as nasewacho ni before we even become a trade union, we are professionals, wan jopuonj. Koro wang'e gik ma affect jopuonj. Wang'e ka lwasi monego bed ni jopuonj tiye. Wang'e weche gi mang'eny ma seche moko kwa bedo piny, wan kwa chiew gokinyi, saa 6 gotieno kwa neno, weche jopuonje manie wiwa. Problems gi challenges ma jopuonj ni gode wasiko wang'eyo. Koro kata lwasi mar penj ni wan seche mwabedo ka kwarito ni mondo kwang'iyo ni penj dhi timore, nyakwa keta put moro mwach ni to lwasi mar penj ma higa ni chal nade kwa compare gi lwasi mar penj manokalo, mondo wa ensure ni members wa seche saa moro amora ma japuonj dhi e tich omiye lwasi maber. Erokamano ahinya. Wakaw ote moko ariyo adek mantiere kar kaka to bang'e wakaw yweyo masani.